Machiegni sani endi wadhi nyime kod weche go mantiere e pacho kaendi. Wach machielo machoponwa kae kaunti endo ma endi ma Migori en mane koro kuom sani endi okwa mano endo ma bende gin jogo madhi timo yiero mag nyithindo madhi e klas 9 mar mondo mi koro kiket akwede mano endo e yorno. Magi weche mane owachi kod bende directors mag skunde mag ji giwegi mantie kaunti endo ma Migori kane giwacho ni ber mar mondo mi jopuonjre te omi mano endo thuolo machal mar mondo mi kik bed ni moko kuom gibo chal kagima koro ikwedo. Kaluwore kod Mohoro Junior Academy mano japuonj maduong' margi miluongo ni Migosi Boaz Arenga owacho ni nitiere tiende ma mondo mi koro sani endi onge nyithindo gi te okang' endo ma bende owinjore. Kane giloso kendo ne gin kanyakla achiel, japuonj machielo ma bende ae skul no endo machielo mantie gwenge go mag Nyatike miluongo ni Mohoro Junior Academy ma en director oluongo maber, owacho maber ko olero ni gima kama endi ber ma mondo mi koro ng'i mondo mi nyaka nyithindo go eko mantiere skunde mag ji giwegi omi thuolo machal makik mondo keti kaka jopuonjre ma bende nitiere okang' mar ariyo e pacho kaendi. My dream school is Maranda High School, where I want to join, and I plead with the government to let me join this school, for it is my dream school, and it's where I can achieve my dreams. Waneno ng'wonone kendo wayudo ka nyithindo kalo maber kabisa. Ma wayudo ka nyathi mokalo motop nigi max 409 ka nyithindo modong' be okalo maber kabisa. Igani wadhi maber molo higni te. Ka skul min marwa en 317 gi nukta 24. Kwayo ma wan go ne sirikal en ni skul ma koni wan e remote area. Kendo nyithindo somo e yo matek mondo giyud thuolo ma giyud kata max maber. Gisomo e yore matek. Koro sirikal sami timo selection me yiero nyithindo ka dhi e skunde mag secondary. Wakwayo ni sirikal ong'iye jo area ma koni maber mondo nyithindwa oyud skunde mabeyo ma ginya some maber mondo ng'ato ka ng'ato timiza ndoto mare ma en go kaka nyathi skul. Kaluwore gi kaka duoko mar private schools bedoga, wang'eyo ni samoro ka gi consider gi maber to owinjore gi consider gi kaka joma chalo kaka joma North Eastern, nikech maisha maka tek. Nyatike wane hardship kaka pinje machalo North Eastern kono. Koro owinjore gi consider gi giluong gi skunde mabeyo kaka joma oyudo 300 and above kata joma oyudo 200 and above kata ng'ama oyudo 4. Owinjore gi consider gi nikech ngima maka tek kwa kweli otek. Koro miyo nyithindo chiwore mondo mi gisom eka giyud gimoro maber.